Manochopo e alap mar ndeke kaendi. Chal mar lwasi mantiere en ni oganda mathoth gombo kata temo mondo mi oyud thuolo mar donjo kanyono moyiedhi ma ringre Odinga biro chopo e dakika moko mabiro mbele kaendi, mak mana ni apisas mag arita kwe osebedo ka temo geng'ogi kendo ok osebedo tich mayom ahinya, nimar oganda man kod mirima mokalo temo mondo mi gibed e machiegni kod gari moyiedhi mabiro ting'o ringre Odinga mana thuolo machuok tok osechopo e bathe konchiel kanyono motengi ma welo midewo nitiere kanyakla kod jolweny mago ma osebedo ka tayo chenro ni endi, nikech en chenro mano mirango kod jolweny. Koro nyaka chop seche gi en ni lwasi mar alap mar ndeke ma JKIA ok osebedo lwasi ma pile ka pile mana kaka chenro mage osebedo kadhi nyime kaluwore kod kaka dhano medo donjo kaendi. Mokwongo, kichopo e rangach maduong' mar Jomo Kenyatta International Airport kata JKIA, e kit arita mantiere bet ka kawuono omed ridi, kendo oganda machopo igo gi kogno sawa sawa kapok iyudo thuolo mar donjo, mak mana ni kopo ni ibiro to nyaka iyang gino mibiro timo kod thuolo midhi kawo to kod nyaka rang gigo maduto mantiere godo. Nitiere kidienje adek mag kit arita mantiere motengi e gate mokwongo, mar ariyo to kod jogo ma seche moko bende donjo e tich. Nyaka chop seche gi nitiere moko kuom joriemb apiko to kod johera mag Odinga modin negi e rangach mokwongo mano mar Mombasa Road kar Cabanas kanyo endo, to moko bende moyudo thuolo donjo ok nyal yudo thuolo mar muomo kendo chopo kanyo no endo ma iwacho ni otengi ne welo ma idewo. Koro nyaka chop seche gi endi nitiere ywaruok e kind obila man kod ting' mar tem mar tamo do, oganda man kod riyo mar donjo chuo wang'gi e kit gari no moyiedhi kata motengi ma ibiro kete ringre Odinga. Gima wang'eyo ni ka ochopo seche mag 2:30 kamaendi, to chenro makende mar biro lodho ringre Odinga kowuok e ndege mano mowuok e piny India nyaka Jomo Kenyatta International Airport biro dhi nyime ka nyaka chop seche gi endi jolweny mane omi ting' mar biro rito ringre Odinga ka isoyo e gari moyiedhi osebedo ka tiyo tich pangruok ma ka kod ka ka girito, kendo bende nitiere kanyono moseketi ma jatend piny William Ruto gi kanyakla kod jodito mamoko biro donjo godo mondo mi orom ne ringre Odinga. Gima wang'eyo en ni kweth mane odhi India biro chopo kaendi kendo bende gibiro yudo thuolo makende mar chwalo ringre no endo, kendo tok ka wawuok kaendi to ringre no endo biro chako wuok e airport nyaka kendo kar kano ringre ma Lee Funeral Home, kama ibiro timne lokruok moko kaluwore kit thieth ma ichiwo ne dend mosenindo mane en Prime Minister kendo jakom Raila Amolo Odinga kanyakla kod ogai mar ODM, mano kapok owuok kendo chomo od bura mano ma malo pacho kaendi e kap mago kochopo seche mag 6 kadhi nyime. Mano e chenro ma wantiere godo, kendo nyaka chop seche gi endi bende wasechich kit jotelo ma waseneno jotelo ma chopo kaendi monyono kanyakla jo od bura kanyakla kod kata mana moko kuom jotije sirikal mantiere kidienje mopogore opogore mosebedo ka dhi nyime kod chopo kaendi. Kendo kata kibayo wang'i motegno, ibiro neno ka nitiere moko kuom jodito mantiere monyonore e teng jower kata jogo ma iluongo ni jokwaya mawuok e kar jot mar jatend piny mabiro chiwo nyasi makende e kinde ma ringre Odinga odonjo kaendi. Mago e moko kuom gigo ma waseketo ka wang'iyo wang'wa machiegni mondo mi waraki. Gima wachako wafwenyo ni entiere kanyono motengi ma welo midewo biro chopo endo kapok gichiwo luor makende e kit nyiduonge ma jolweny biro duong'o kanyo endo e kinde ma ringre Odinga ochopo kaendi kod kweth nogo mowuok e piny India. Igeno ni ma dhi bedo achiel kuom nyasi ma Odinga biro ibiro timne koluwore kod dwache, ma bende nyaka chop seche gi endi anyuola kod familia kanyakla kod komiti mochuogi kod jatend piny William Ruto oseyango ne oganda jo Kenya. Koro tich maduong' mantiere kaendi ma nyaka med jiwi oganda en bedo kod koruok kendo keto wang' mar neno ni chenro ni endi ok obedo kod ng'ikruok, mak mana ni ojiwwa mondo mi Kik bed ni wanyalo muomore kuonde moko ochiedhi. Ne wageno ni ibiro ket kuonde adek kata kuonde mopogore opogore ma oganda kochopo to inyalo kuong yieng gi endi kapok chenro makendo kod mane ochako ng'wech. Mak mana ni kaluwore kod kit ng'wech moter godo chenro ni endi, en adieri ni gik mang'eny ok oluwore kaka ne ochane. Omiyo kata mana ka ji dhi nyime, nitiere moko kuom gigo mane ochan minyal tim ma seche moko ok nyal dhi kaka ne ochan, kaluwore ni ka koro nyaka chop seche gi endi, adieri makar kende en ni kuonde mano osiem ne oganda mondo mi ochung'ie mano kende oselwarie lwanda. Kendo gima bende wachako fwenyo ni kit ndege moro amora machopo kaendi ka jopiny paro ni en ndege moting'o ringre Odinga, to iwinjo mana kaka Mau kanyakla kod koko medo kwako lwasi ka giparo ni mano endo nyalo bedo ni ndege mano moting'o ringre Odinga. Mak mana ni ndege no mochopo pogore kod mano ma igeno ni oting'o ringre Odinga kanyakla kod jodito mane mag sirikal motelne kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi kanyakla kod jodito mamoko monywando nyaka mago ma jotend arita. Weche ma waseyudo kaendi motegno en ni nitiere kweth mag jolweny momi ting' mabiro kawo ringre no endo kogolie ndege kendo yiengo e gari moyiedhi, kasto ng'wech biro mako apaya maduong' ma Mombasa Road ka ochomo Lee. Kopo ni in kod penjo. Walter Nyambaga ka intiere e paw ndeke mano mar Jomo Kenyatta International Airport. Aonge kod penjo moro amora, med mana bedo itwa kaachiel kod wang'wa kono. Kaluwore ni wang'eyo ni sa asaya kowuok sani kendo kochopo kanyo kar sa 2:30 ema wageno ni ndege mano ma oting'o ringre Raila Amolo Odinga biro bedo kamolo kanyo. Ang'e ni wabiro bedo ka watudore kodi kendo mar mondo mi imed nyisowa chal mar wach mag gigo matimore e paw ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport. Nyakora Ramogi Ajwang', mana kaka ineno pichni ma pod wanyisi kanyo achiel kachiel e wang' jowi mari, mago pichni mawuok e paw ndeke ma JKIA. Ikruok iketo makare mar mondo mi ni ka ndege ochopo e pap kanyo to oyud kaka jolweny nyalo golo ringre makamano e ndege, kendo gibo bedo ka gikete mana kaka iwinjo ka Walter Nyambaga owacho kanyo, imiye mana nyadhi mare mogik. Kendo jatend piny Kenya William Ruto nosewacho ni en state funeral, matiende ni imiye luor mare mogik kaka jatelo maduong' manitiere e pacho kae. Kata kamano, Nyakwar Ramogi Ajwang', pod wabo medo tudore kod jofwambo magwa mamoko mar mondo mi ginyiswa chal mar wach kuonde mopogore opogore ma gintiere. Pod antiere kae kod welo, antiere kod FCPA Hesbon Omolo kaachiel kod Tom Nduku. Ka wadhi mbele kod twak marwa, Tom Nduku oseleronwa kanyo e yo makare kaka wanyalo yango Raila Amolo Odinga kaka statesman kaachiel kod opposition leader. Mwang'eyo ni en moko kuom gigo mane okete maino mare ahinya mar neno ni okedo ne ratiro mar jopiny.